Mondo wayudo matut kowuok kuom jolony weche mag chike ma pacho ka kum makamano nyiso nang'o. E studio kendi wantiere kod okil mano Kanyiero Clifton Ouko mabende dwaro leronwa matut ewi wachni. Clifton, wawinjo kanyo, we wachak gi chien koka wachore mbele. Ka ng'at mogik wacho kanyo ni gikwayo mondo jatend piny odonje e wachni. Ka counties osegolo chik ewi kum makamendie, jatend piny nyalo donjo mondo kethe. Erokamano Jael ka kuom roka budho makawuono. Mokwongo Adam dawach ni governor en executive officer mar county. To wan gi county assembly maloso chike. National government be wan gi executive motelne gi president, to wan gi parliament maloso chike. Omiyo king'iyo the checks and balances ma nitie e chik mar constitution mara ma 2010, tiboyudo ni mokwongo governor ne onge gi teko mar chiwo executive order manochiwo mar kumo uso mogoka. Mathiano magithiano ni gibo uso. Onge okang' minya kawnegi, okang' mar chik onge